Koro rangane kaka waloso rech kapok wachamo. Manager mar chungo weche Citizen TV Jamila kod jafwambo mar The Services gwenge ma Samburu Boniface Baraza oyudo mich kuom tich maber mar fwambo gi keyo. Michno en mochiw gi riwruok mar IGAD kaka ole nyasi manyo bagi Addis Ababa e piny Ethiopia. Mich momiyo kalo kuom sigana mane gitimo maloso lokruok mar lwasi kod okenge mag reso alwora gi lwasi kanyakla. Nen mor kod il na jofwambo kod jofwambo ma Kenya kanyakla e wi loch ma kamano ma koro keto media e lai manyime kaka kar fwambo makare. The media raises public awareness, holds leaders accountable, disseminates vital information, and amplifies vulnerable voices, ultimately enabling coordinated action. To our winners, or today's winners, tonight belongs to you. You have carried the instruments of your craft and courage and conviction. You have worked in different environments, challenged misinformation, and illuminated paths where darkness threatened to take hold. You are the torchbearers of public trust. Your excellence elevates all of us. Piny owacho ni dhi medo jiwo sir kaka okang' mar kedo kod medo kute yake pacho kae kinde ma piny Kenya oriwore kod piny mangima e hingo odiechieng' mar ayaki. Jagoro mong'ere migawo mar thieth